Tim Kenya mar nyithindo manyiri ma hikgi piny ne 20 osechako timo rako motelo ne tuke mag manyo otiko mar yuoro e tuke mag tuke pinje duto ibiro bagi e piny mar Colombia. Timno mitayo gi kocha Beldin Odemba osebedo e rako kuom ndalo 5. Kata kamano, timno biro bedo maonge gi ji otugo 8 kamoting'o kapten Jane Hato, Faith Naliaka, Jerin Adhiambo e kind mamoko nikech giduto gitimo penj maduong' mar KCSE. Timno biro wuok pacho ka endi chieng' tich ang'wen motelo ne tielo mokwongo ma ibiro bagi e boma ma Yaounde tarik 11 dweni. Kenya ni kod geno mar loyo Cameroon e tielo 2 ka joloch biro rakore gi tim biro yudo loch e kind tim ma Congo gi Egypt. Kama timu tuna feel poa juu tulienda Angola tukijua watatukazia lakini tuliipiga. Tena vile tunaenda Cameroon tushaambiwa tunajua ni wakubwa lakini sisi tumejiamini. Kama timu iko na morali, iko na psyche, tunaenda kudeliver na tunaambia Kenya citizens wakuwe ready, tunawapeleka World Cup. Mimi na feel kama tutawin cause game ya kwanza wakicheza Angola pia wale win. Hatutajali hata kama wao ni wakubwa, tunaweza na tunaenda kuwachapa. Kwa mbele ni kambi tudruok mar Safaricom no chaka Yanga finals mag tuke adhula mag chapa dimba tielo mar hoho mar okak. Kambi no bedo